Komiti mar od bura mochung' ne weche mag somo koro chiwo thuolo mar dwe achiel mbalariany ma Kirinyaga mondo ne ni jopuonjre manosidhi osimbe digri e kit somo mar HRM opuodhi kod bod mar jolony. Ma biro tok jaod bura fwenyo ni mbalariany no osebedo ka chiwo kit somo no chakre higa mar 2017 kata obedo ni ne ok opuodhe kod bod mochung' ne tije e bwo kit somo makamano. Simfros Okinda negi ler mathoth. Kuom higni ma adek sani, jopuonjre 9 manosome mbalariany ma Kirinyaga osebedo ka dang'ni kod obok mag somo tok sidhnegi osimbo mar digri e kit somo mar BSc in Health Records Information Management. Jopuonjregi kata bed ni nosomo kuom thuolo madwarore motieko, ok nyal ndik gi tich kaluwore ni pok opuodhgi kod bod mochung' ne puodho jotich e bwo kit somo makamano. Wera ni mbalariany ma Kirinyaga ok oyiene chiwo kit somo makamano. After their graduation, as you have correctly observed, and I'm very happy with the observations you made, the students got concerned because they started looking for something to do. But wherever they went, they were told, where is the practicing license? We used to communicate with the school about the relevant professional body that is supposed to register us with so as we get a practicing license. Even we wanted to know even before we graduated, so we used to inquire the school, but we never got a clear response about the matter. When we went out to look for Ambro from the school, the answer that I got, and that made me lose hope, they were talking about the course, the name. They said the name is totally different from what is supposed to be offered, and that is Bachelor of Science in Health Information Management and Informatics. They said they told us that it should be Bachelor of Science in Health Records and Information Management. So we were totally around. We don't know where to go. Kane gichopo e nyim komiti mar od bura mochung' ne weche mag somo, ten mbalariany ma Kirinyaga olero ni ne gitimo duto manyalore motelo ne chako chiwo kit somo makamano. When JPOT was developing this program, it had worked with then Association of Medical Records Officers of Kenya, AMRO. So by the time we were getting it had already been looked through between that body, AMRO then, and the commission. We went ahead to offer the program in 2018, as much as we started the journey with the commission in 2017. Ten mbalariany no lero ni gwenyruok nobedo e tok ting' mar